Tim mar Kenya matugo tuke karate dhi nyime gi timo ikruok margi motelo ne tuke mag Africa Senior Karate Championship mibiro bagi e boma ma Abuja e piny Nigeria. Jotugo 29 osebedo ka timo orako ndalo 3 e juma, kata kamano gin kod pek mar yuoro e orako ma kamago. Tim no nigi jotugo mawuok e kor gwenge duto, gino mamiyo jotugo pek mar timo orako kanyakla. Piem mag pinje Afrika ibiro tiyo godo mar manyo otiko mag tuke mag piny mangima e kidieny mar jomadongo gi nyithindo. Tuke mag pinje mangima ibiro bagi e boma ma Cairo e piny Misri. Kamano en mar Youth Olympics ibiro bagi e boma ma Dakar e piny Senegal higa manyien. Tuko na timu ya wachezaji 29 ambao wamejumuika cadets, juniors na seniors. Wamewakilisha vitengo tofauti kwa sababu katika karate tunacheza katika mizani, yani weights, na naweza sema for sure tuko na imani, na kama nahodha wa hii timu niko na imani atikuwa tutacheza vizuri kwa sababu matayarisho yamekuwa mzuri.